Erokamano nya. Mana kaka nowacho ni siasa lokore, gik mang'eny nyalo timore ei siasa ka. Gwenge mamoko, ok ang'eyo ni sani kama duond buche ariyo gi ochung'e. Nikech king'iyogi, pok otim ombulu mar paro machiegni. But king'iyogi kaluwore kaka ne ji odhi ombulu e yiero mokalo, tinyalo wacho ni gin duond buche ariyo madongo e piny Kenya. Gwenge mamoko chalo nade? Ageta maru ne gwenge mamoko. Mondo duond buchegi omed tegno. Kata kopo ni gibiro winjore ni gibedo kamoro achiel, kata kapo ni gibiro pogore ni gi ng'ato ng'ato dhi kien, to duond bura ka duond bura obedo gi gima iluongo ni the national outlook. Sani king'iyo, iwacho ni Masawa ni nitiere gima ne timore. Jal mowuok mane en jalup party leader mari, Obuya, samoro en bende gi jok moko ma samoro kata ok wuok Masawa kende, kata mana gwenge mamoko bende manyalo luwe, po ni owacho ni ma e yo maluwo. To onyiso jogi ni adhi miyou direction. Kopo ni ochiwo direction, ma nyalo weyo duond bura mar UDA kanye? Ere kaka ODM to nyalo tiyo kod gik moko ma samoro kuond miwacho ni lowo yotie mondo gikal godo giyud go joma nyien? Mar nafas mara. Nafas nyalo bedo kata Ing'eyo, ing'eyo, ing'eyo sama wantie ni, awacho ni political party ka political party inyal na wach ni en political party maber ka en gi numbers, en gi ji ma jo party, ma members mag party no mang'eny. Ma e gima item tim kamoro amora. Kata sani kineno gima otimore Masawa kocha, wan kaka ODM wang'iyo kaka wanyalo dhi oko kuro mondo wa recruit jokuro ma dibed ni ne gin jo UDA to gima otimore ni onjawo chunygi ma koro giwuok kuro. Wadhi ng'iyo kaka wanyalo loso kodgi kata winjruok moko mondo wakaw ji kuro obed korwa koni mang'eny. Nikech awacho ni ka ji ng'eny maluwo bang' political party to e kaka ginyalo bedo e mesa kamoro to giwinjore to ka koro kata en ng'ado lemo to ing'adoni lemo kaluwore gi jogi kaka ng'eny to ka ji tin to onge. Omiyo wan to wadwa ni watim recruitment e Kenya mangima. Already wan gi presence e Kenya mangima but wadwa ni wamede kata wa presence kuondego in terms of recruiting members mang'eny. Koro Masawa gi gik matimore sani, wadwa dhi kuro ma wan gi chenro mag dhi kuro chako timo recruitment e areas ma waonge gi ji mang'eny Masawa kono. Jomoko wacho, ahinya joma tindo, giwacho ni ODM nondhogo joma tindo e kinde mane gimako sirikal kendo giketo piny mondo sirikal otim dwaro kaluwore kod gik mag piny Kenya. Iparo ni ma nyalo dhi bedo mayot e gwenge ma Masawa mar Kenya koso koro dhi bedo siasa mar ni joka koro ok jowa en siasa mar kwedruok, wan wadhi adhiya lakini wan waonge kono. Mondo uyud numbers ma Masawa. Ang'o ma ere yo strategy mane minyalo dhi godo ma ok ne ni ODM samoro koro chako leng're chikore kawuok kuom jok mane gisiro ma koro giluongo ni friendly miluongo ni friendly fire. ODM ong'ere kosebedo kowuotho kaka owuotho no kaka political party machung' ga ne jopiny, mabedo ga kor jopiny ni jopiny kik hinye e yore duto. Sama ojende mag Gen Z go koko kata timo gik ma gitimo cha, ok apar ni ODM ondhogo ng'ato nikech onge chieng' mane wabedo e piny gi joma luongore ni Gen Z gi ma wawinjore ni wadhi timo kama kama gin e sirikal. Mano ne ok otimore anywhere. So ng'ama wacho ni ondhoge en ng'ama kia gima wacho. Ondhoge no timne ang'o mane giwinjore ni dhi timne to ok otimne. Ka en jakura mane uwinjorugo ni ka wachopo kucho to wabiro dhi wang'o parliament, ka wachopo kucho to wabiro dhi timo kama. Kae to gibiro chako wang'o parliament gi timo maricho ma gitimogo to gineno ka koro waonge kodgi tinyalo wach wach andhoga. Ne ok wandhogo ng'ato nikech onge ng'ama ne wawinjorego ni wadhi timo kama to ok watimo. Omiyo ka wawuok oko kaka political party wadhi oko kucho timo kisera mar dwaro numbers to watimo mana kisera ka wauso ideologies mag ODM ma pile pile kaka awacho ong'ere gi bet kor jopiny. Kamano.